Kombe mar Sekafa tok higni 41 ogore Rwanda tok ne logi gonde 2-1 e dakika momedi kod tim mar Rayon Sports e final manyo tugi e pap ma Amahoro, Kigali, Rwanda. Rayon Sports ne okuongo loyo e dakika mar 28 kapok Gor Mahia kokadho kuom jatugo Sharif Musa ne oduoko gol e dakika mar 55. E dakika 90 ne okoromo mar netho timbe ariyogo kapok Rayon ne oyudo gol mar loch e dakika momedi mano yango Rayon kaka jaloch mar Sekafa Kagame Cup higani. 여러분 그렇게 모르죠. 테니스카.